kendo kigiyie mondo jonjore mabende dwaro kawo thuolono mar yako mwandu oganda odonjre e ng'anyo makamano. In the case my agencies, yani ko gimoko ni agency. Ouru kan kan rudu yiruti inclusivity, ouru kan mono mi ogol agencies mono rudu miti. Yodongo muti e mono mono miti. To agency to wonde no somo. Kadu wodu to tiyo kodu. Eti agency ma wuri to onge kanyo. Koro agency, if you want to come up, let no politician use you. Ni negi to jaga to leng. Sami ujiti to uniwe ujidonge memeyo. Kochiwo thuolo koda ranyisi kochiwo ranyisi koda ng'anyo mabende nobedo higa mokalo, mano mabende ne en mano mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higa mokalo. Jadolo Ondeje owacho ni ok en gino makare ka rowere mag Gen Z chiwo thuolo ne josiasa mar mondo ti kodgi e yo ma ok ni kare kata matin. Koro jinsi ulbe nyako par jomoko meteru gi pini nyiu keda sutumu kabisa ujo mudhi sikul giketu tukara mana joje getago yo yero to daga ne kada mana kangado nika kamanda giri kia jomuti uti daga ne jinsi moko bo ka opos madongo dongo koro jinsi obi unu dhi sikul pare ujo wetio kodu. Bende jadolo Ondeje oseyo mokalo mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kuom siko seyo Migosi Raila Odinga kuom ne riwore kod jatend piny Migosi William Ruto e sirikand manywanda kata broad based government. Gachagua yade no wacho no nyalo miyo presidency to gima makodhoga ni Gachagua ne miyo presidency ni no kedo tego e gine e state house mara ilogo tego moriembe mara ilogo bede sirikal mofumo brewezy koro ka koro dine ni ka kotego mani keto ngato gweyo koro president odimi ngato jothuro bedu kungeni ngama gima Gachagua nyalo timo kata choti mane onge sane koro anjulu wane sirikal government koro rach IBC koro rach kiang'ang'o and so forth magu wuondo ji mara ila be nyaka nyisi. Jadolo mar kanisa mar Rabbi Church of Holy Spirit Africa Pope Maurice Otunga okwayo rowere mag Gen Z mondo odiochieng' makiny obag ng'anyo mamuol kabendo kwayo obila mondo ochiw